Bende timre Kisii Polytechnic gi e kinde machalo koda ma. Awinji e yo makare e Jael, antiere kama iluongo ni Kisii Polytechnic. Kisii Polytechnic en county tallying center ma, ma county ni ma Kisii. Mana kaka inyalo neno gima timore, ji osechopo kaka rombgi kendo irito mana ni mondo jatelo mochung' ne IEBC e tallying center ma Kisii oland ayanga jalo ma ochung' ne jalo madhi bedo jatend kom mar kata jatelo mar county ni ma Kisii kaka gavana. Kata kamano maliekore ni eti jago mane ochung' kod otiko mar ODM mano Paul Simba Arati ema inyalo idhi landi dakika machuok kowuok sani, nimar jogege osechopo kaachiel kod tallying centers duto te, apisas mawuok e constituency tallying centers 9 ma county ni ma Kisii nosechopo mochiwo duoko mane oseyudi e constituencies 9 go eko. Koro sani gima warito en mana ni mondo mi duol mochung' ne yiero IEBC mondo oland ayanga jago moyombo e kom mar gavana. Kata kamano waseneno ka jomoko osebedo ka chiwo puoch kod pak, lakini dakika machuok kowuok sani ang' wang'e ni ng'ano ma obedo e dhi bedo e komno mar gavana chakre sani. Mopogore gi kom mar gavana bende wachano winjo lendo mar ng'ano madhi bedo kaka jatelo ma ochung' e kom mar woman rep e county ma Kisii kaachiel kod mar senator. Emomiyo hall ma Kisii Polytechnic ni osepong' gi ji kendo irito mana ni dakika machuok kawuok sani lendo no otim kendo joge Simba Arati oseikore, gidwaro mondo mi gimbe gichak chiwo puoch kod pak margi kaluwore kod campaign mosebedo mar arieya e kaunti ma Kisii. Mopogore gi wach mar gavana kaachiel gi senator kod woman rep, waseyudo duoko mopogore opogore kawuok e constituencies mane pok oland duoko mag-gi. Kanyalo nyisou ni nyaka sani koro e boma Choke Borabu jago ma oyier kaka ng'ano madhi bedo kaka jaod bura ma boma Choke Borabu iluongo ni Engineer Obadia Barongo mano mar ODM, kano oyudo ombulu kanyo 15,851. E od bura mar Nyaribari Masaba, mano Daniel Manduku ma ODM bende noyombo kanyo kod ombulu 16,303. Kaachiel kod Nyaribari Chache bende noseland ng'ano moyombo ma en Zahir Janda ma en ja UDA, noyudo kura 31,689. Mana kaka anyisou odiochieng' manyoro, mana kaka anyisou nyime kanyo, mago e kuonde adek mane odong' kapok olandi duoko mag-gi e kaunti ni ma Kisii. Kendo koro sani jogo kura mawuok e gwengego nyalo ng'eyo gino matimore kaluwore kod yiero e kaunti ni ma Kisii. Ka duoko mamoko be mwayudo mawuok e kaunti ma jirani, mano kaunti ma Nyamira, nyiso ni jago madhi chung' e kom, jago ma oyombo e kom senate ma kaunti ma Nyamira nyaka sani oseyangi, noseland ayanga kaachiel gi duol mar chung' ne yiero mar IEBC, Eric Okong'o Omogeni ma ochung' kod otiko mano ochung' kod otiko mar ODM ema odok e komno ma bende nyicha en go kane oyudo kura 96,432. E kom mar gavana e kaunti ma Nyamira bende oselandi kama Amos Nyaribo ma en mane manochung' kod otiko mar UPA mantiere e duond riwruok mar Azimio bende no oyombo kaunti ma Nyamira kane oyudo kura 81,980. E kom mar woman rep e kaunti ma Nyamira, Jerusha Momanyi ma en jachung' mar Jubilee noyombo e kaunti no ma Nyamira, ka en bende oselande gi duol mar yiero e kaunti no mano IEBC. Mano e kaka chal mar wach gino modong' sani wenge duto te sani koro ochomo kama wantiere ni mano Kisii Polytechnic ma ji rito gi sironyo ni ng'ano mane midhi landi kaka jachung' kata ng'ano madhi bedo gavana madhi kawo kar Ongwae e dakika machuok kawuok sani. Koro ka jotelo mag IEBC mochung' ne lando jogo moyombo e county tallying center ni ka ang' ochako lendo, ang' watudre kodu kendo kanyo Jael mondo wawinj ane ni Kisii e Kisii County Governor weche chalo nade kaachiel kod kom mar woman rep kod senator. Koro ang' watudre uru kanyo ka tek ni sa asaya sa asaya chakre sani ma lendono idhi tim ang' watudre kodu kanyo mondo wanyisu gino matimore e county ni ma Kisii. Erokamano ahinya mano kanyero Crispin, Crispin Otieno kantiere e gwenge komano ma mago ma Kisii ka entiere Kisumu Polytechnic mano County Tallying Center ka girito yudo duoko.